kanye kama ntiere karka overtaxation tentiere sirkal kata kodo kono thiche oko magi gigo duto magi ntiere oko kata kaka policies mag sirkal achako di Mheshimiwa Joseph Ndiega. Kamana ya fas kapoka adhi mabor awinjo ka osiepwa owacho ka ne jo Kenya moko nitie maringo gi petrol mar sirkal gitimo ang'o to adier mentiere ne jogo eko kata mana en kata joma moko wachulo tax. Sama ji te chulo tax ok ochuno ni joluo kende ema nyaka bed isolated e sirkal. Kata mana sani joma odonjo e sirkal gidonjo e sirkal nikech gin jo Kenya. Koro question moro ma ng'ato biro ne kia koro ne watim ka wan gi haki mar bedo e sirkandni, ma emomiyo wachulo osuru, ma emomiyo wawuotho kanyakla kaka jo Kenya. Miyo question moro ne kia jomoko wadwaro ni jowa duto te kata jowa ma joluo bende okwan e sirkal ok ochuno. Kata kipo ni wach moro ne sirkandni nitie kaka ji nene, mano ok ochuno ni mano ero in koro ng'ama rach gi sirkal. In mana ni golo pachi kech be samo owachi ni richoni samoro kinyalo losi obed mang'owa maber moloyo kaka samoro ni pare kapok ogolo dok moko iki. Omiyo an adwa wacho ne joluo nigi haki, jo Nyanza nigi haki, jo Kenya duto te nigi haki mar bedo e sirkal kata kindiki tich kata kitimo ang'o to ok ni koro ne mano ok donjo. Omiyo an adwa wacho kata mana wach mina wacho mar jo KRA diri kata ka jomoko nitie to ing'eni influence mag jotelogo koro sirkal ma ondiko gi tich ma influence joge gine mondo ndiki to jomoko to safa. Nawinjo kokaw nyaka jodi to kucha idware jo degree mine nigi papers proper mine dhi timo KRA interns tiyudo kikaw ji nyaka jok mine nigi di kiwinjo one constituency kende wa over 40 within central province. Koro surely wewe mage gik monego bedne sirkal mentie rekebisha mondo mi owuoth kaka jo Kenya. Onge joma biro go jo Kenya, onge joma biro go sirkal, mana ka sirkal onindo nyakonchiel e yo machielo, manto nyaka to ne wach ni dieri mentiere. Yes, koro mian wacha ni wan gi haki kaka jo Kenya, kata mana sani kineno badgi gin jo opinzani sani no yiergi kendo gisebedo e sirkal, gin sirkal kawuono koro gin opinzani kata jok me UDA kawuono koro gitiyo ne jo Kenya te, ok koro gitiyo ne jo UDA, jo ODM be kawuono koro gitiyo ne jo ODM, gitiyo ne jo Kenya, and that's their right. Kamano. Yes. Gino ma Gachagua wacho sani ka. Gachagua to kawuono koneno ni kuyo onego bedie Kenya kendo lema winjo kowacho kacha ni mondo lemne rais gi en to chon kano dhi lemo makor gi kono nitie kaka nonene kendo nokone lemo te mana mrima. Omiyo kawuono ni ka ite yawre de ok gik weche ma kawuono gike itegi samoro Gachagua de pok kiti otimore de pod odhi adhiya gi cases mag goko mag timo ang'o. Omiyo gik mineno wacho mondo kawuono wanegi taneno ni othopi an kaka Ndiege taneno nikech surely Gachagua kanyicha nokete kata rais nokwanye mobedo deputy president. The process no duto te ok oneno jo Kenya kaka jo Kenya en ong'iye dhoudi ariyo minomiyo jo UDA bolo kata mana jaduong' Odoyo Wili gin makuno nie sirikand UDA ok nong'iye kamano. En oneno mana jogi chamo gima ok ne gin gi haki mar chamo to gin be gi jo Kenya gichulo osuru ma gin gi haki. Omiyo kawuono ka ite pore to pore apoa but en mokelo sida ni kendo kelo wach mar ukabila. Erokamano. Dr. Mark, ntiere thuolo ma oganda yudo mano mar tiyo kendo mar yango gigi duto kinjo mano jalup jatend piny Kenya Mothichi Rigathi Gachagua kaono buche bende pod dhi nyime mano ka entiere katedo are sang'we mar okinyi ma kawuono omi bedo gi paro machal nade ma en ng'ama osebedo e apis